dongere dendo ni sports updates kama benda brumi mathoth mabendo waiko mesa ni endi odichineri makawuono kata kamano kaka pile denda ni Fred Mayaka abrutai nyaka giko mar chindo ni endi mano komodo sa par kod ariyo mamidhiamba iko mathoth janeno mar Kala TV kata kamano endo parni chendo ni ende lo kanyo dachel kachele mbui maro mano mar Facebook Kala TV live, YouTube do kanyo Kala TV Kenya, ka X ido kanyo endo bende Kala TV, ka bende TikTok bende wantie kanyo endo Kala TV live achel kachel ka bende dichima ka wuono weche thoth pane endo giko dire ka bende kata en giko week Teacher Beach ka bende paro ni tuke mangeni tuga odera kanyo endo mano chakre kinye ayiko ni ndabro ngisi tuke chalo nade koni koda kocha pemo pogoro ko chakore korgwenge ko maintie pani tugo nero mar Kenya Magical bende dhi nyime pacho ka endi odichinge mar ariyo mano tielo mar 50 koda beriyo mabende no chakoro odichinge nero manyoro mano buore Nairobi Karen Golf Club kaya cha endi tuke go eko kata ikruok mag tuke go eko mag Safari Rally bende na chel gino kum gino mabende wangiyo sani endi pani Safari Rally chako tarika par koda dek tarika par koda ariyo madwe nero mar dek na katarika par koda beach madwe nero mar dek igani endi gwengo eko mag Naivasa ko jabro ngisiro chalo nade gi ikruok mago endo tuke go eko mag volleyball league mapacho ka ende bende dhi nyime kone koda kocha abro ngisiro chalo nade gi league kanyo endo mabende ibro tugi kanyo endo kata kamano endo gi kinde gi kiacha koni kanyo endo koda tuke go iko mago mag Kisumu County League kama bende wabro ngiyos ni to giko dirani endi mano Jumapil tarik 20 koda ariyo fixtures opang nango kanyo ende gwenge mopogore mago tuke go iko mag Kisumu league kanyo endo ibro neno kanyo endo aka ibro ngisi kanyo endo fixtures mabende waiko ni kanyo endo zones mopogore pani league ni endi opo kanyo endo zones maro mangwen wan kanyo koda zone A zone B kachel koda zone C kanyo endo mano akopanga kanyo endo zone no ero mar A ka kibro neno kanyo endo ka iketo ni kanyo endo koda producer maro kanyo endo zone no ero mar A Super Strikers bro tugo gi Leyland mano tugo mabende bro tugo gi Railways Grounds mano ching Jumapil tarik 20 koda ariyo kako machielo Kenya Kunya FC bro tugo kanyo gi Vision Combine tugo bendi bro bagi Kunya Primary bende Jumapil chakre saa 7 mar odiochieng kako machielo Kianja All Stars bro gocho gi team no ero mano mar Nyalenda Young Stars kanyo endo Kianja Primary School koma chielo team no ero mar Awaya United bro gocho gi Sega FC Awaya Grounds ka team no ero mar ASYSA Nyalenda bro bago tugo ne team no ero mar Nyawan FC tugo bendi bro bage alap tugo ne ero mano ma Victoria Primary School kacha endi mane chumbo mani yeri ma Kisumu mano Kisumu Central kanyo endo Usoma Beach boys bro gocho gi team no ero mar Tido tugo bendi bro bage Usoma Primary School mano zone no ero mar ka zone no ero mar Ba Kombewa FC bro gocho gi team no ero mar Kanyakwar FC Kadundo Stadium koma chielo team no ero mar City Boys biro bago tugo ne team no ero mano mar Kitmika FC tugo bende bro tugo Kisumu Boys High School team no ero mar Lie FC bro gocho gi team no ero mar Young Warriors tugo bende bro bag Lie Primary School Azuri bro gocho gi Ndoto SA pap Kadundo kanyo endo ka team no ero mar Bongo Sharks bro bago tugo ne team no ero mar ilungo ni Kisumu Green Barrets tugo bende bro tugo dago Kokore Primary School kanyo endo then Oriental bro gocho gi team no ero mar Kesian Youth mano zone no ero mar Ba zone C bende bro neno kanyo endo fixtures go eko ka team no ero mar Kendu FC bro gocho gi team no ero mar Central ilungo ni Central Electrical FC tugo bende bro tugo Kindu Primary School kako machielo Omungi FC bro gocho gi team no ero mar Marega FC tugo bende bro bage Kadiju Primary School Menya FC bro gocho gi Migingo Obuolo Primary School kacha endika Obuolo Chief Camp ka tugo machielo Obugi FC bro gocho gi Yao tugo bende bro bage Obugi Primary School Wagai FC bro bago tugo ne Bama alap tugo ne ero Masara Primary School mane Yombei Ward ko cha endi tugo matek to etake ndayo abro lo achel kachela bro ngise dwoko mare chalo nade kanyo endo then Akado FC bro gocho gi Young Mahia matu mabende bro bagi Akado vocational grounds kaja cha ende zone no ero mar Da team no ero mar Awasi Oilers bro gocho gi team no ero mar Koro United Awasi PAG grounds then Chemelil roundabout bro gocho gi Makindo United tugo bende bro bagi Chemelil roundabout kanyo enda paro ni tugo makama bro bage Chemelil complex gecha pabno ero mano ma Chemelil roundabout nitie ka inchokete kanyo endo kalore kanyo koda gedo marapaya no ero mano mowuok mamboleo kochomo gwengo iko mag muhoroni kocha cha ende kata kochomo Chemelil kanyo endo then koma chielo team no ero mar Magina bro gocho gi team no ero mar Oseng Apondo Primary School then Cherwa FC bro gocho gi DC Cherwa Primary School mane kako bage tuke go eko
nyaka gi sani. Then kwa podwan mana nyime kata ka podwan mana tugo eko mag Kisumu County league kanyo endo nitie kaka tebo chungie sani endi parni league ni endi nyaka chakro sa tuke kanyo endo marom adek koni koda kocha kanyo koda zone ero mar A kata zone E kanyo endo king'iyo kanyo endo kaka tebo mar zone E chale nyaka gi sani en team no ero mar Nyawan FC motelo kanyo endo gi points maromo 9 gisetugo mipiche adek manyiso ni giseloyo mipiche gi duto te adek magisetugo. Komachielo team no ero mar Kapedo FC bendo sagocho gi team no ero ma kata Kapedo FC team no ero mar ASYSA Nyalenda bendo sago mpicha adek gin gi points 7 manyiso ni king'iyo kanyo endo gisa loyo mipiche 2 gisa draw achiel kanyo endo kaka ibiro ng'isi kanyo endo achiel kachiel tebo no ero mar zone A kanyo endo mano tebo 1 kaka machielo team no ero mar Kapedo ni thuolo mar adek gin kanyo bende gi points 7 kanyo endo komachielo Leyland ni thuolo mar 4 gin kanyo bende gi points 6 ka Ogango Youth bende ni kanyo endo points 6 thuolo mar 5 Vision Combine thuolo mar 6 points 3 then Super Strikers ni thuolo no ero mar 7 bende points maromo kanyo endo 2 then Usoma Beach ni thuolo mar 9 Tido ni thuolo mar 10 Kanyalenda Young Stars ni thuolo no ero mar 10 kod 1 Kianja All Stars ni thuolo no ero mar 10 kod 2 Sega FC thuolo mar 10 kod 3 ka jalno ero mabende loro tebo no ero ma okwongo kata tebo no ero mar zone A en team no ero mar Kunya mabende poko yudo point mora mora bang' tugo mpicha adek manyiso ni osaloge te kanyo endo king'iyo timbe chigni adek man piny poko yudo point mora mora e tuke go eko. Zone ero mar B kanyo endo tebo no ero mar 2 kata tebo to kanyo endo team no ero mar Kisian Youth motelo kanyo endo kaka ibiro tang' ni kanyo endo achiel kachiel gisetugo mpicha abich gin kanyo koda points 10 kod 1 ka komachielo Lieye FC osetugo mpicha 4 points 7 Young Warriors mpicha 4 points 7 Bongu Sax thuolo mar 4 bendo osetugo mpicha 3 points 6 Ndoto SA ni thuolo no ero mar 5 points 6 City Boys omako thuolo mar 6 points 4 ka Kit Mikae ni thuolo mar 7 bendo osetugo kanyo endo mipiche maromo 2 kende mpicha adek gin gi points 4 kanyo endo. Kisumu Green Barrets ni thuolo mar 8 points 4 bang' tugo mpicha 4 Kombewa FC points 3 bang' tugo mpicha 3 thuolo mar 9 Azuri ni thuolo mar 10 kod 1 kanyo kwaro mako thuolo mar 10 kanyo endo then Abason ni thuolo no ero mar 10 kod 2 ka Oriental FC moloro kanyo endo mesa kanyo endo zone ero mar B. Zone C to chal nade nyaka gisani endi janeno mar Kala TV zone ero mar C mano tebo no ero number 3 kata tebo 3 kanyo endo team ero mar Bama Republic mawuok e gweng'o eko mag Ahero mane thuolo mokwongo bang' tugo mipiche maromo kanyo endo 5 nyaka gi kinde gieki gin kanyo koda points maromo 7 then Rabuor United ni thuolo no ero mar 2 bang' tugo mpicha 3 kende gin kanyo koda points maromo kanyo endo 6 Kindu FC omako number 3 zone C kanyo endo gin kanyo endo koda points 4 Kamarega FC mawuok Ombei wuoro kacha endo omako thuolo mar 4 points 4 Young Maya ni kanyo endo thuolo mar 5 points 4 bang' tugo mpicha 3 Yao FC points 6 kanyo endo Yao FC ni kanyo ge points 4 Young Maya bende gi points 4 kanyo endo manyiso ni king'iyo kanyo endo from number 3 nyaka number 6 o mark kanyo endo points 4 kanyo endo ka Yao ni thuolo ero mar 6 points 4 gisetugo mpicha maromo kanyo endo 4 Central Electrical FC osetugo mpira 1 kende gin gi points 3 then team no ero mar Kado FC ni thuolo mar 8 points 3 mpira 1 Migingo FC onamako namba 9 points 3 bang' tugo mpicha 3 kanyo endo then Wagai FC ni thuolo mar 10 gin kanyo endo koda points maromo 2 kende nyaka gesa ni endi then Menya FC ni thuolo no ero mar 10 kod 1 kanyo endo ka Omungi ni thuolo mar 10 kod 2 Obugi FC ni thuolo no ero mar 10 kod 3 ka watiyo kanyo endo ka zone kata mana league mar Kisumu County chung wang'ene zone no ero mogik mana zone mar 4 kata zone D kama ero ni team no ero mar Kor United ni kanyo endo thuolo mokwongo points 9 bang' tugo mpicha 4 team no ero mar Oseng FC ni thuolo no ero mar 2 points 7 bang' tugo mpicha 4 Awasi Oilers ni thuolo no ero mar 3 bang' tugo mpicha 3 points 7 kanyo endo Rai Cement thuolo mar 4 bang' tugo mpicha 4 points 7 then Kombewa United ni thuolo no ero mar 5 points 7 bang' tugo mpicha 4 Makindu FC kata Makindu United omako thuolo mar 6 points 7 bang' tugo mpicha 4 kanyo endo Magina FC ni thuolo no ero mar 7
bang tugo mpicha beach gin kanyo koda points auchiel. DCFC thuolo mar 8 bang tugo mpicha mar adek gin gi points 3 kende. Cherwa FC osetugo mpicha 4 gin kanyo koda points 3. Thuolo mar 9 Chemelil Youth thuolo mar 10 points 3 bang tugo mpicha mar 4 ka tim no mar Chemelil Round FC osetugo mipiche 3 gin gi points 3 thuolo no mar 11. Then Plateau Kings mawuok nyaka kocha chaendi osetugo mipiche mar 2 gin gi point 1 kende kanyo ende. Mana kal chung mar lig no ero maro ma Kisumu County dhi nyime nyaka gi sani endi kendo tuke obagi mopogore opogore kana sangisi motelo kocha endi tuke mabende biro tugi Jumapil chakre saa 7 mar odiechieng kanyo endo mago tuke go eko mag lig no ero ma Kisumu. Kwa wera koda mano endo ka bende pod wan mane lig ma piny ma pacho ka endi lig no ero mar Division 1 kama yo ni tim no ero mar na St Joseph Youth ma bende wuok Nakuru sani koro ni to ikore kanyo endo malich mokalo ka bende gigeto mondo mi gitim maber lig no ero mano mar Division 1 mano lig no ero FKF Division 1 League ma pacho ka ende kama bende parni giko dera ni endi girwako tim no ero ma bende wuok e gwenge eko mag Eldoret iluongo ni Langas FC kacha cha endi ma bende wuok e gwenge boma no ero ma Eldoret ka dak no ero ma Langas kacha cha endi ka bende tim ni endi koro to wacho ni osa medo jotugo 8 kibiro na kaka ne gitimo rako kanyo endo ka bende nyaka sisa ni endi gisign jotugo maro maboro mar neno ni gitimo maber e lig no ero mar Division 1 ma bende sani gimake thuolo mar 10 aina kagia sani endi tim ni endi omako thuolo mar 10 lig no ero mar Div 1 kanyo endo ka bende tim ni eri ma bende wuok Nakuru iluongo ni St Joseph Youth koro ni to miyo jowetegi warning mapek kata gimiyo timbe go eko ma bende gin go e lig ni endi warning mapek kata biro ni gin thuolo mar 10 giwacho ni giikore kendo gigeto kao okombe ni endi ka bende jotugo go eko aboro ma bende gi sign manyien go eko bende no loso gi nyiso mor margi kanyo endo kuom riwore gi tim ni endi ka bende gin gadier ni gibiro timo maber kanyo endo pani tim ni endi coach mari luongo ni Harrison Mtoto ma bende yango ni en kanyo kod adier kendo ochiwo siem mager ne jogo eko ma bende girakore go e lig ni eri mar Div 1 ni mondo bed motang nikech koro gibiro mayore yore kata bende ni gine thuolo mar 10 nyaka gesa ni endi to gin gadier ne gibiro timo maber ka tuk gimo bende gitugo kinye gi Langase gin gadier ne gibiro loyo kanyo wanyne kaka ne giloso jotugo gi kika achiel koda coach margi Harrison Mtoto. I also give credit to Kabarak University for the support. Pia mimi ni mwanafunzi huko na pia wamenisaidia actually wamenipea platform to kukuja kupata matimu kunje kama St Joseph's. Being part of St Joseph, it is a very big part. Inatumenta sisi kama vijana wadogo ukiangalia tunaweza kugrow pamoja na inatusaidia pia makoches wanatumenta pale wako uwanja. Nimefeel poa kuwa hapa hivi, ni family poa. So mi naleta experience kwa hii team na hopefully tutapandisha team na itakuwa position poa at the end of the season. Okay, tunaji mafans ni wakuja tusaidie kupusha vijana. It's a youth team ya vijana wa mtaani na tukiangalia sasa hii kwa table hatuko in a bad position. Okay, in terms of number tuko number 10, but in terms of pushing na forward tuko in good shape. So ni kwa ajili current team tulikuwa nao, they are pushing hard, but for the young ones wenye wanakuja wanakam kutupush. Sasa hizi tuko number 10. So second leg inaanza this Sunday against Langas and we urge our fans kama kuja kuona new faces kwa team. Which pia we are urging the county government waangalie vile watasaidia at least each and every team from communities wapate place ya kufanyia mazoezi na ku hold their matches. So we are promising that in the next 2 seasons tutakuwa na team top flight. Kama sisi St Joseph tumesema road to NSL ndio imeanza leo hii. Tunaanza na game ya weekend of which we are hosting Langas from Mano kaka tim no endo loso kanyo jogi wacho ni gi kore malich mokalo tim no ero mabende dendo ni St Joseph Youth FC mabende wuok gwengwe ko mag Nakuru gine lig no ero mar adek pacho kaende mano lig no ero mar Division 1 kanyo endo pani nitie lig no ero mar FKF Premier League, then kanyo koda National Super League, then Div 1 league no ero mar Division 2 cha no gole kanyo endo then kanyo koda regional leagues ka wabiro kanyo endo nyaka county nyaka chope sub counties ma opogore kanyo endo kwa dhi nyime kanyo endo bende mapod muno tuke go eko mabere timore kone koda koche kor gwenge tuke go eko mag skunde go eko mag mbalariany kata university school games mabende dhi nyime Kabrak university kwa cha endi mane county no ma Nakuru ka bende tuke gi ekiori tuke go eko mag adhula tuke go eko mag okapu mabende tuke
jotugo adek koni koda kocha. Kama wedo ni timno ero mar Kenyatta University ma bende jo Sir Loch ma higa mokalo e tugo eko mago kapu mitugo jotugo adek koni koda kocha koro ni to notimo maber mokalo kata chako tugo gi ekima liche ka bende koro ngado tiko mar donjo kanyo ende nus final kata semi final bang kane gichwado timno ero ma bende wuok county ma Kisumu mano skundno ero mano mar Maseno University e kanyo endo points maromo kanyo enda 10 kendo ngado tiko kanyo endo mar donjo kanyo endo achiel kachiel e semis. Koma chielo timno ero mar Murang'a University of Technology bende nochodo kanyo endo timno ero mar Mombasa Technical kata TUM kanyo endo points 10 ka timno ero mar Mount Kenya bende noloyo kanyo endo Strathmore University maromo kanyo endo 18 kuom 13. Mago tugo eko mag skunde go eko mag university ma bende dhi nyime koni koda kocha janeno mar Kala TV ka bende gin tugo eko ma bende iwacho ni dhi nyime koni koda kocha ka gin tugo eko ma bende bero weche go eko mag tuko kendo miyo piny Kenya bende jotugo mopogore opogore ahinya kuwuok gi skunde go eko mopogore opogore kanyo endo kata kuonde tiegruok go eko mamalo kanyo wabro ng'iyo ni to dhi nade kata chalo nade gi tuke gi eki ma bende dhi nyime koni koda kocha kapod waka kata kapok wakawo yweyo adwano wang'iane kanyo endo kutende kanyo koda weche go eko mag Magical Open ma bende dhi nyime pacho kaendi magi tuke go eko mag golf ma bende nochakore odiochieng'no ero manyoro tielo mar 57 mano mar Magical Open ma bende dhi nyime pacho kaendi ka bende en achiel kuom tuke go eko mag World DT tuke gi eki obak kanyo endo Karen Golf Club bore Nairobi kacha endi ka bende odiochieng'no ero manyoro tuke gi nochakore kanyo endo matek miwuoro ka bende ja Kenya mokwongo notieko thuolo ero mar 15 mano Njoroge Kibugu ma bende nochwado kanyo endo for under par 66 odiochieng'no ero manyoro kanyo endo tugo ma bende nowe ka en thuolo ero mar 15 ka bende Lenke Kilen ma bende wuok e piny ero mar Sweden ma bende emano tieko kanyo endo thuolo mokwongo odiochieng'no ero manyoro kata odiochieng' mokwongo bang' ka noyudo kanyo endo 8 under par 62 ka bende komachielo David Lowe mar piny ero mar Scotland notieko thuolo ero mar 2. Wadhi ng'eyo to odiochieng' ma kawuono ka wang' orumo to chalo nade pare ni Njoroge Kibugu ne dhi tugo kanyo endo gimoro kar saa 8 mar odiochieng' wana winjo to duoko chalo nade kanyo endo ka bende tugo ma wang' ni endo oyo kanyo endo jopiem maromo 144. Kochopo odiochieng' ero ma kawuono to koro wadhi ng'eyo to jomago madhi ng'ado kanyo endo tiko mar donjo stage machielo. Pani stage machielo endo kidonjo to koro idonjo kanyo endo kata koro chako ng'weyo pesa ka bende wacho kanyo endo ni jotugo maromo 60 kende emibiro kawo madonjo kanyo endo stage machielo ma bende kiny timore kiny ka tugo gi ekirumo kanyo endo odiochieng' ero mar Jumapil ka bende jaloch geto wuok kanyo kod omwom maromo kanyo endo tara gi gana 160 mano milion 160 160 million Kenya shillings kanyo endo ka bende bende jotugo moko mag Kenya Edwin Mudei no oyudo kanyo endo kata mana over 70 kanyo endo ka bende Kibugu Peter ma bende no wadhi gi Njoroge Kibugu bende nowuok kanyo gi over 171 kanyo endo ka bende odiochieng' ma kawuono nochakore maber ka bende Lucas Maranga ma bende en kanyo endo jalno ero ma bende ochung' ne tuke gi eki kata director mar tuke gi eki ne oloso ka bende wacho ni tuke gi eki wano chakore maber mokalo ka bende gin gadier ni tuke gi eki dhi rumo maber kama kaka no loso wawinjo kaka ne oloso kanyo endo. Very good, because we've had rain the last couple of days, but the funny thing is before this tournament began it was very dry, as you know, and so the course was different. When it rains the course becomes like a different course altogether. But somehow to you and I who play golf as amateurs, you can think, oh, I want when it's dry because the ball can roll. These are precision golfers, that's why they are pros in the first place. So I think these conditions of course that's a bit wet, if I may use that word, is better than what was there before. So good golf for sure. Everyone's putting out their game. Yesterday is when we began. Today is critical because, as you mentioned, we make the cut. Tomorrow about half the number go through. And anyone who makes the cut tomorrow is in the money. So the fight has been quite intense. But we've had some good shots and some magic moves around the course today. You can never tell. Ties, golf has that one element that you can't almost plan for or predict. You could have an outright winner, or you could have someone who is neck to neck with someone, but maybe by the end of the day tomorrow, we'll be able to have that that inclination of who it will be, and if there'll be a tie or not. Mago tuke go eko mag Kenya Magical Open tuke go eko mag golf kanyo dada ka oyo kapo ka oyweyo aneno ote moko modonjo ka achiel kachiel mbui maro mano mar Facebook. Isaiah
Atiang Nyakwar Migire wacho kanyo aneno chenro ka an Kano Kimera Kanyangoro school kaendi e yonero makare chal pewe chopuna e yonero maber. Bende Jamtauda Wasiboda mano wood Manchester City wacho kanyo Fred Mayaka asedonje chal mar pewe an kodi nyaka sani koro Arsenal oyomba matin sani koro onge ringo pundo to nitie mbele ka. Sani jo Man City go agogi malich mokalo kata kamano ndo Arsenal maponi wi mesa lech pod ni wi table e kanyo ndo kata bed ni giwinjo pek mar mesa e kanyo ndo banka otoyo ncho kidore kod e kanyo ndo tenga e kanyo ndo omos margi fadha mano wuod Kilete owacho na nini makare kantie gwenge gi Kimagombe Kilete kainda. Asante sana mano wuode iwacho ni wuode Sablokeson. Asante sana Gudombei kanyo inda daka wiye kaendi mokwongo kaduogo to wadhi nyime kod mathoth mabende pod aikoni e chino ni mano mar chal mar pewe medameda kete kaendi kik idhi mabor. Get ready to elevate your business and any other commercials when you advertise with us. We are not just a channel. We are your gateway to the peak, for we give you the precision and desire to your commercials. Let us be your partner in success, broadcasting your message to thousands of our viewers. Contact Color TV today and let's make the magic together. Nasikia kuna game ilikuchoma last week Tulia. Sai must be one jackpot locked and loaded. Alafu cheki. Niko na passport ya jackpot. Mimi nakwambia naweza cross 50 mili in 8 weeks Iko. Kitu. Nifungulie njia 50 mili. Jackpot lazima ipate wina. Kila wiki mbili assist ya Game Pass inaingia. Games zinashuka from 15 games hadi 12 games by week 8. Na msipobeba bado tunaipeana kwa the next best performer. So 50 mili ni lazima iende. Sinilua show, phone yako inaweza kuwa passport ya kushika 50 mili kwa must be one jackpot. Na sasa tumefika final lap mtu wangu. Hii ni yetu. Yes, machigni kendo janeno mar Color TV wadhi nyime kanyo endo yonero makare gichino ni mar chal mar pewe gichino ni makabuno mar Tich Abich Members Day parne kaendi wami mago matimore pewe koni koda kocha kanyo endo kuwuok e kor gweng kama nitie kanyo endo mwadhi nyaka pinje go iko ma oko kwadhi nyime kanyo endo tukego iko mag Kenya Volleyball League korka joma chuo dhi nyime pacho kaendi kabende tukegi eki odonjo chienge mar ariyo kawuono tukegi eki mabende nochakore nyoro kanyo endo tielo mar ariyo kata mana second leg mar volleyball mar joma chuo league noero mar volleyball mar joma chuo pacho kaendi kamano ni nyoro no bag tuke mopogore e kanyo endo kabende tukegi eki biro rumo Jumapil tarik 22 e kanyo endo magi moko kuom duoko mabende nowuok nyoro tim noero mar Kenya Army nono tim noero mar NYS sets marom adek kuma chiel kaka machielo Trailblazers nochodo kanyo Rift Valley Prison sets marom kanyo adek kuma chiel Kenya Post Authority KPA nochodo kanyo endo tim noero mar Nairobi Prison sets marom adek kuom Lingthi kaka machielo tim noero mar tim ninungo ni Equity Bank bende nonyono kanyo endo tim noero mar Eldoret Water points marom kanyo kata sets adek kuma chiel KDF noidore matek noyudo matek matin elwet kapu kama bende ne ginyagore kata kamano endo ne giduogi chwado kapu
sets maromo 3-2 tugo mabende nodhi e sets abich duto to Kenya endo kanyo endo ka bende Kenya Prison nogocho gi tim no mar Chema volleyball kama bende ne ginyono kanyo endo Chema volleyball kanyo endo sets 3-1 tukego eko mabende no bag kanyo endo odiochiengno ero manyoro kabende tukegi kidhi nyime gi kindegi kitu kama bende chakore sari okinyi kabende ageno duoke biro wuok kendo biro luwo ni to tukegi mag volleyball league no ero mar joma chuo chalo nade en ngama the top table ka round nieri ma bende dhi nyime sani ende second leg marumo Jumapil orumo dhi ngento ngamo tele wi mesa parni korka joma mine team no ero mar Kenya Prison ema pod otelo kanyo endo e league no ero mar Wakeni mago tukego eko mag volleyball wabiro ngento chalo nade gi tukego eko mag volleyball ma pacho kain mabende dhi nyime koni koda kocha kwa koda mano endo wang'iyo tukego eko mabiro tendre gi tugo no ero mano mar Safari Rally kama bende wayudo ni team no ero mar Safari Rally kata tukego eko mag Safari Rally 2026 edition ibiro bagi tarik 12 nyaka tarik 15 mar dwe no ero mar adek igani endi e boma no ero ma Naivasha ka bende wang'ni kilomita maromo kanyo endo 350.2 ibiro ringi distance yani mano distance mabende biro bedo covered wacho ni 350.02 km/h mano distance mabende biro bedo covered this time round tukego eko mag World Safari Rally mabende bago pacho kaendi kin tarik 12 sorry na tarik 13 bomanero ma na tarik 15 bomanero ma Naivasha Karen Patel mabende na chiel kuom derepe ma pacho kaendi mabende en achiel kuom derepe go mabende kambi no ero mar kata bengi no ero mar KCB omiyo sir kanyo endo inyalo paro ko sir kanyo endo kotingo derepe go eko machalo kanyo endo Nikil Skana Tinase Gatimu Rwandan Queen Kalimpinja ka achiel koda Ugandan Oscar Ntambi mago moko mabende KCB omiyo sir kanyo endo notemo gari manyoro kata notemo gache nyoro gari mabende biro piem go ede tukegi kilungo ni Skoda Fabia kanyo endo motelo no Safari Rally ka bende ngwech makamaendi kata temrok makamaendi notimo kanyo endo Athistone kacha endi kama bende ngwechno notemo gari ni endi mano mar Fabia R5 mabendo biro ringo godo kata biro piem godo kanyo endo ka bende pane kanyo koda co-driver mare ilungo ni To Safe Khan mabende biro bedo navigator mare kanyo ende piem machal koda maendi ka bende inyalo paro ka Karen Patel notimo ga maber diere moko ngwech gik mabende no baga piny no ero mar Tanzania gini moko mokalo kacha indi ka bende odhi ngento dhi chalo kode nado sabede ngwech gi kichigni thuolo maromo higni 5 kanyo endo ka bende nachiel kuom derepe ma Kenya kaendi ma bende koro ng'iyo malich mokalo piem ni endi inyalo paro ka season mokalo piem noko bedo kode maber kanyo endo ka bende nowuok piem tielo mokwongo mag piem bang' ka gache nokethore adua nono ka bende wang'ni obiro piem kanyo endo World Rally 2 ilungo ni WRC2 ema bende obiro piem kanyo endo ka bende jongwech mabende ng'iye piem ni endi mapek otingo kanyo endo Oliver Solberg ka achiel koda Elfin Evans Sebastian Ogier Adrian Formax ka achiel koda Thierry Neville gi Takamoto Kasuta inyalo paro Takamoto Kasuta piem gi ekima bende no bagi 2023 kanyo endo kaka nong'inyore malich mokalo ka bende kano wacho ni oikore malich mokalo kendo ni gadier ni gibiro timo maber tuke gi ka bende gima gitemo timo ni gibiro neno ni manage accuracy stage ka stage mabende gibiro chope kanyo endo chigni stages 20 mabende ibiro chunge kata stages 20 mabende ngwech gi biro kale kanyo endo mapek miwuoro wanyaka kane giloso kindego eko mabende koro ne gitimo temruok machal kamaendi. My name is Karan Patel, and I'm a driver for the KCB Rally team, and we've been out here testing today, preparing for the upcoming Safari Rally. Yeah, it's been a good day out, a good feel. Been testing with pretty worn-out tires, so you know, we've compensated for that. The car's been a bit loose on feeling, but nonetheless, I know once we have some new shoes on it, then everything will be working in good order. We put it through its paces today. A good track here at the location we're at. So yeah, looking forward to
a successful safari rally this time around. He said Fesh has caused us not to finish the rally, so the snorkel should contribute positively to mitigating the influence of Fesh. However, there's a higher power, I believe, that's up there. So every time they have had downfalls, there's a reason why it has happened, I believe, and we always try and mitigate those reasons which we know caused our downfall. So each time, there's either human error, driver error, co-driver error, Fesh, whatever it may be, we analyze and we mitigate. So hopefully we've covered all our weaknesses. It has been a good car. It's a strong, well-built car, and we're happy with what we have. It's quite an outdated machine, but nonetheless still very competitive under control of the right person. So we hope to think that we like to think that we have what it takes to bring it to the top position amongst our fellow Kenyans. But yeah, it's a good test. It's the same car, the same engine, the same body we used in Tanzania where we won last year. So hopefully nothing will change and we'll be able to accomplish an equal result in Safari. Today at Stoniathi, we've just finished our test preparing for WRC. It's been a good day. The test went well. We made a few notes with Karan today for a change, had some fun. Feeling is good. We're both feeling good. Looking forward to the event. So as a co-driver, there's a lot that happens. I mean, it's just not only, appearing for the race and going for recce, but there's a lot that happens just before the event, documentation and, signing, filling in all the forms that need to be done, especially for WRC. It's a big event, so there is quite a bit of paperwork that's involved. All that is done, all in order. Honestly, all that's left right now is to test, which we have done. Our car feels good, we feel good. Just look forward to the main event, prepare for recce. Need to be mentally prepared for that. It's a long event, so stay strong, hydrate well. It's key during this long race. All in all, for the race, the plan is to finish a strong position this year. Just have a different approach towards this race this year, and let's see how it wabro ng'eyo ni to derepe go iko mapacho kaendi kamoting'o kanyo indo Karen Patel, wan kanyo gi dereba no indo mabende chalo kanyo indo kaka wan kanyo koda Karen Patel, wan kanyo gi dereba no indo mabende chalo kanyo indo kaka iluongo kanyo indo ni Nikhil Sakana, Tinasi ga timu mago mapacho kaendi. Wabro ng'eyo to gibro timo nade, gibro chalo kata biro chalo kod ginade piem niendi mano ma higa niendi mabende chakore tarik 12. Iwacho ni Vasarali biro kanyo endo chakre tarik 12 mar dwe manyien, dwe mar adek nyaka tarik 15 kanyo endo kabende stages maromo 20 wang' ni biro kal kanyo endo kabende piem ma wang' ni biro kao distance kanyo endo kata mana atua ma oingo kanyo endo 350 kanyo endo .02. Kwa nyime kanyo endo league mapacho kaendi dugo kanyo endo giko dirani endi kabende nitie tugo mintugo kawuono Kakamega nego chogi tim nero mar Sofapaka gichodo Sofapaka gonda 2 kuom lingthi kabende tugo ni endi bende notigo kanyo endo goyo ne oriti kata ne jatugo nero mano mar Kakamega mabende nowito ngimane kanyo endi. Nyalo paro jabaka mar Kakamega mancho wito ngimane kanyo endo bang' kane omonje kanyo endo kabende notere ala tugo nero mabuhungu kama bende tugo makama endi no bage kata kamano endo neno mare okorumo to koth mapek onenore gwengwe kuma kono no kete kanyo endo mon minene kanyo endo achiel kachiel motelo ne ik mare mabende kiny timore odiochieng' ero makinyi kanyo endo kata kamano endo tugo mabende no bagi kanyo mabende nomiyo oganda noyuoro malich mokalo mar goyo jatugo endo oriti kanyo endo en tugo mabende Kakamega Homeboys ochodo tim nero mar Sofapaka gonde 2 kuom lingthi. Odiochieng' makinye tim nero mar Nairobi United bago tugo ne tim nero mar Bidco
Kariobangi Accessory bago tugone team na mar Mathare United, FC Leopards kin go to team na mar Posta Rangers, ka Kenya Police bro bago tugone APS Bomet, Mara Sugar bro go chogi Ulinzi Stars, Gor Mahia bro go chogi KCB, Shabana obago tugone Tusker, mana la tukone Roma Gusi, parni team na mar Tusker FC nchori yambo coach Margi Okera Charles, ka bende sanigin kanya kwa coach menyen kama etuke modhi bedo mokwongo, man tugo mapano ni kinyi bago kiny, ala tukone Roma Gusi ikacha ende Muranga Seal obago tugone Bandari, then kagesa ni ndiki kanyo endo round mar 21 ni endi Gor Mahia ma protelo kanyo endo gi points mar 43 points auchiel mbele team no mar FC Leopards mane thulo mar 2 points 37 ka FC Leopards team no mar Shabana ni thulo mar 3 then team no mar Muranga Seal ni thulo no mar 4 nyaka gesa ni endi parni jatugo mar Muranga Seal kendo captain mar giluongo ni John Waithera ema bende otelo ne joloyo kata moseloyo gonde mang'eny nyaka gesa ni endi e league ni endi madhi nyime gi sani endi mano league maduong' pacho ka ende ka John Waithera yango ni podo ikore mar yudo gonde mang'eny ka bende ogeto mon miyo biolo kanyo endo gino ero mabedo dongere dendo ni golden boots ka ligo rumo kanyo endo na gi sani endi en kanyo koda goals maro mapar koda dek ka bende ma endi osakonyo Muranga Seal ka bende Muranga Seal ni thuolo mar 4 gi sani endi mangiso ni gine thuolo no ero makare pare tim eri mar Muranga Seal itayo kanyo endo koda jatugo no ero machon mar Harambee Stars Hesbon Mande kata mana Hesbon Mande kaka coach mar kanyo endo ka bende John Waithera koro wacho ni polo ikore malich mokalo kendo biro neno ni oyudo gonde kaka nyalore kendo bende biro konyo jotugo mamoko bende team no endo loyo wenye kane giloso ka bende coach margi Osborn Mande bende ne oloso kanyo endo ma endi ka bende giikore tugo ma bende gitugo gi team no ero mar Muranga gitugo gi team no ero mar Bandari FC. 13 goals, it is a nice feeling. I think every player would love to have such goals, and I think it has come out of the effort that I've managed to put during training sessions. Zenye pia coach amemanage kuniongezea, kunipea the tips on scoring. I'm looking forward to working more harder because I think in the pressure niko nayo, because now the pressure that I have on my own is I want to make sure, God willing, each and every game I do something, either I score, either I help my teammate to score. Mathe is one of my best supporters that I have ever had since I started playing football since nikiwa mtoi. Alikuwa ananimotivate sana kunibuy balls, kunipush, kuniambia despite kucheza ball, soma. I think I'm a fight a lot is apparently to win one of the trophies, God willing, and I'm very sure we are going for one of the trophies by God's grace. Na ile effort tutaput najua tutaget something. We have faith in God. We are hopeful. Bado amecheza game mingi na lazima tu manage hiyo game nini yake ya kuplay, because akiban out pia itakuwa pressure for us, but the good thing is kuna mastrika wa yangu wanakam, kina Memuse, kina Kipa wamekuwa out, kina Masha wana kuja very well, so for me yes kwa kwa mano ntitugo ko bendo sabere kadhi nyime kone koda kocha mago tugo ko mabende deno ni Betika Bingwa Fest gintugo ko bende bero wecho ko mag tugo ayanya tugo ko mag ngwech tugo ko mag agoko kata rugby kachel kata tugo no mar dhula ko wuok e grassroots kanyo ndo magi tugo ko bendo sabage kone koda kocha no neno Bingwa Fest Kisumu wasana no Bingwa Fest Nakuru Bingwa Fest Rift Valley mabende no time kocha cha inde county no ma Washington Gisu tugo gi koronto giko giko margi kata tielo mugik mabendo ibago Kwale kanyo endo tukego kuma bendo chakore ka wuono gitugo ko mag ngweche kanyo endo ka bende tukego kibro rumo kanyo endo ayanga ala tuke ne ruma Kwale Stadium mano chieng' Jumapil tarik 22 kanyo endo ka bende omenda mar kanyo endo milion 17 en omenda no bendo ket kato gen ni biro lo tukego ka bende maendi en yuno ero mar bero weche ko mag tuke ayanya tugo ne ero mar ngwech tugo ne ero mar goko kachiel koda wachno ero mar manyo talanta koni koda kocha janeno mar Kala TV tuke gieki mabende dhi nyime kanyo endo ka bende tuke go eko mag ngwech ne timore kawuono kanyo endo school no ero mano mar kar tiegruok mar jopuonj ma Shanzu Teachers Training College ka bende tuke go eko mag adhula gachiel kachiel koda tuke go eko mag rugby kiny biro dhi ki nyaka chieng' Jumapil kanyo endo matielo mogik mar season ero mar 2025-2026 tuke go eko mag Bingwa Fest mabende osebedo ka dhi nyime
koni koda kocha mago tugo kuma bende wabiro ng'eyo chalo nade kanyo parni tugo kuma ng'weche oriwo ng'wech no mar mita 1500 mita 1000 nitie kanyo endo mita 1500 nitie 4x100 4x400 nitie 100 meters 200 meters 400 meters mago moko kuom tugo kuma ng'weche mabende dhi nyime kanyo ne tugo kimag Bingwa Fest. Koro wabiro ng'eyo to biro chalo kodgi nade tuke go iko. Kapok atieko kae ende janeno mar Kala TV pane tugo go iko mag EPL duo kanyo endo giko dirani endi tielo no ero mar 27 nyaka gi sani endi Arsenal pod otelo gi points mar 58 ma endi bang' kanche giwuok amodhi gi tim no ero mar Wolverhampton ma bende nyicho tengore kodgi kanyo endo tugo ma bende nobedo matek tweta ne Arsenal. An penjo ma pod apenjora ga nyaka gi kawuono ni be kama ibete no be gi geno ni Arsenal kaw league koso next season will continue till the end. Ngeni en next season kila saa wabiro chalo kodgi nade season ni endi koso pod warito kanyo endo wachno ero mar next season kuom Arsenal ma endi bang' kanche igo draw kendo sani king'iyo kanyo endo chal kagima team no ero mar Arsenal ni kanyo endo koda liet kata pressure kanyo endo nikech king'iyo ka gisebedo ka gitimo but iwacho ga ni bende sama bende ligo chomoni ema team no ero mar Arsenal chako ga teko mare gidok ga piny. Arsenal dwaro power koro wabiro manyo negi power kanyo endo man tieko league. Iwacho ni Arsenal gidhi ga maber lakini ka league darumo kama power chal kagima power dok ga piny kanyo endo. Tuke bagi Aston Villa gocho gi Leeds kiny, Chelsea gocho gi tim nero mar Burnley kiny, Man City biro bago tugo tim nero mar Newcastle, Brentford biro gocho gi Brighton, West Ham biro gocho gi Bournemouth mano kiny. Then chieng' Jumapil Nottingham Forest obago tugo ne Liverpool, then komachielo Crystal Palace biro gocho gi tim nero mar Wolverhampton. Tim nero mar Tottenham obago tugo ne tim nero mar Arsenal. Wadhi ng'eyo dhi chalo kodgi nade alap tuke no ero ma London Stadium kacha endi. Debe ni chak Tottenham dok mako tiendgi koso dhi bedo kodgi nang'o kanyo endo. Then Sunderland biro gocho gi Fulham. Then chieng' wuok tich Everton biro bago tugo ne yawuot Michael Carrick mano Manchester United. Mane ka league opange gi kindegi eki janeno mar Kala TV mago tugo go mabendo page league no ero mar EPL kiny gi Jumapil nyaka wuok tich. Aston Villa biro gocho gi Leeds, Chelsea biro gocho gi tim no ero mar Burnley, Man City biro gocho gi tim no ero mar Newcastle, then tim no ero mar Brentford biro bago tugo ne tim no ero mar Brighton, then West Ham biro gocho gi tim no ero mar Bournemouth, then chieng' Jumapil Nottingham Forest biro bago tugo ne tim no ero mar Liverpool the Reds, then Crystal Palace biro gocho gi Wolverhampton Toyo, then Tottenham biro gocho gi kanyo gi Arsenal. Then Sunderland biro gocho gi Fulham ka Everton biro bago tugo saa 5 mar otieno ne tim no ero mar Manchester United mano chieng' wuok tich. Mano league no ero mar EPL. Pani Arsenal ema pod otelo gi points maromo 58. Man City ni e thuolo mar 2 points 53. Manyiso ni nyaka gesa ni end league Arsenal pod ni ewi mesa gi points 5 lakini gin gi liet. Wabiro ng'eyo biro chalo kodgi nade. Kiny chenro mar dag tuke chakre saa 8 nyaka saa 10 mamidhiambo kama bende kiny abed kanyo koda tim mara kawarigo kaka marwa Selfin Otieno wan kanyo bende gi Kasuku manuda Arsenal. Kiny no nyiso ni to liet magin go ni inyalo kwe nang'o. Arsenal dwaro power koso watim gi nade kanyo endo. Daddy Justima mano ja mache wacho kanyo ni Kala TV ler piny Kisumo karateng' tie got ka endi mano lela kocha cha endi wacho na rwak no dhise jakadiro chenro kanyo ende yonero makare. Asante sana ne jogo kuma bendo kete ina lingling way, jogo kuma bendo nena ina lingling way, jogo kuma bendo kete mbui marwa mano mar Facebook Kala TV live YouTube warado kendo kinya chenro mar dag tuke kaka pile lugani Fred Mayaka hibedo gi midhiambo makare. Get ready